mag ohala ni kembe maketo mwandu ka gitiyo kod omuom mag jok ma osedhi yweyo bang' tich kata pension fund koro wacho ni giikore mar gero ute ma nengogi ni piny kod atamalo 30 e chenro mar piny owacho mar gero ute mag dak ne oganda. Mana kaka Edwin Okoth leronwa kembego man kod omenda moingo siling trilion 1.5 koro wacho ni piny owacho onego ket yot e nyiewo lo, duok piny usuru ma ijuogo e wi gik ma itiyo godo e gedo e kind dwaro mamoko mabiro miyo gi yot e chopo lekno bende. Kembe maketo mwandu katiyo kod omenda ma oganda ma ondiki chulo ka gidhi e yweyo bang' tich kata pension funds koro wacho ni aguchgi ni kod omenda maromo siling trilion 1 gi bilion 580 ma ginyalo tiyogo e chopo lek mar piny owacho mar gero ute ma nengogi ni piny ne oganda. Kata kamano, Ramogi TV ne oyudo ripot ma gichwalo e nyim jatend piny Kenya William Ruto ma oting'o dwaro ma kembego keto kaka gigo mabiro miyo gidonjo e chenrono ma ok ging'iyo chien. Achiel kuomgi en keto yot e nyiewo lo, kama giwacho ni ka sirkal oketo yot e loso oboke mag lo kata title deeds, to nengo mar gero udi nyalo lwar kod 15%. Kembego bende wacho ni piny owacho onego ne ni nderni oger mabeyo, pi kod sitima yudore kuonde ma inyalo gere utego, kama kelo fuong'ruok mar kind 20 nyaka 40 e gero utego. Kaluwore kod kembego, usuru ma ijuogo e wi mwandu ma itiyogo e gedo onego gol oko kaka okang' ma piny owacho nyalo jiwogo gedo mag ute ma nengogi ni piny. Ma gin kod adieri ni nyalo lwaro nengo mar gedo kod 6 nyaka 9. Giwacho ni ka dwarogo tim, to ot man gi kar nindo achiel ma sani uso siling milion 1.6 koro ibiro us siling milion 1.1, pogruok mar siling 500,000 kata 30%. Ot man gi kuonde nindo 3 ma sani nengone kaluwore kod chenro mar piny owacho en siling milion 2.800, bende nengone biro lwar kod 30% nyaka siling milion 1.900. Joket mwandugo manoromo kod jatend piny Kenya William Ruto tich abich juma mokalo wacho ni oganda bende koro nyalo chako chenro mar nyiewo utego mos ka gichulo kind siling 5,000 nyaka siling 25,000 dwe ka dwe, mana kaka gichulo rent sani. Dwaro ma kamago koro biro chuno mondo tim lokruok e chike mag osuru kod keto mwandu mondo eka joket mwandugo oyud fuong'ruok ma giwacho ni biro jiwogi e gero utego. Ruto ma osebet ka siro ajenda mar gero ute 200,000 higa ka higa bende osebet ka lieko pek mantiere loko chike. Kamano koro en achiel kuom wich bar manyalo thiro lek ma kamano e ndalo mabiro. So the pension funds can now use for their pensioners some of the resources that have been saved by pensioners to be able to buy homes under our plan. Mimi niko tayari kushirikiana pamoja na nyinyi. Nimewaomba tu kitu kimoja, munipitishie housing fund, hiyo ingine nitafanya. Tafadhali. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele ni moko